Piny owacho mamalo dhi nyime kod chenro mar chwalo opande kor gwenge makaluo, gino ma igeno ni dhi ting'o malo kwan jogo manyalo ndikore kaka jolut ombulu. E chenro ma oser kod tend migawo mar arita kwe ma pacho ka kokalo e apis jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo, gigeto kwan ji maromo 200,000 momedo ndikore kaka jolut ombulu e gwenge makaluo. Chenro no ne ochwal e gwenge ma Alendu mayudore e sub-kaunti ma Kadiboy, kaunti ma Kisumu, kama dhano buora ne owuok oko mondo bende ondikre kaka jolut ombulu e kindeno. Nyaka sani oseyangore ni kwan oganda luo mathoth onge kod opande. The process is geared towards ensuring that we have almost 100% of people who've attained 18 years and above have identity cards. And this is as a result of trying to improve on the numbers that have been low as a result of those who find it very difficult to travel from distances within the villages to the Huduma centers or to the offices in order to secure the identity cards. Watimo mondo wami jothurwa duol mondo ka sa ochopo mar go kura to gigo kura, but at the same time kipande eminya receive go services mag sirikal mondo gibed able to receive services mag sirikal. So akwayo jotelo te jo siasa, jo civil society professionals mondo wadog e gwenge wate mondo wati gi goodwill ma wan go kuom sirikal to make sure ni jowa obedo mobilized mondo kaw kipande, to jomo osebedo kipande mondo bed registered kaka voters. Koro sani endi iyudo ka sirikal mar broad based osewuok oko kendo oketo resources mondo neni atamalo mane wantiere ma 38%, 40% wadhiro mwachomo, wadwani wachop kata 60. Yakoro mogi ukaw ywe maromo kungo dakika 18 bang' sa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago biro ni achiel kachiel kama bende yudo mago mosetimore. Wacho ni sani ng'ato ndiko kanisa ni onge ting'o bat kod ni tiyo ne kitiyo ne jopiny tidhi mana dala. Ateto soja jauyoma ragengni ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Jonyuol go ni kare